Wadhi nyime nyaka Ramogi kamoro ni manen jatend migao e pacho kar Rafael Tuju ochola yanga ng'ur mare e wi joyal buche mag do maduong' mogik kod duol ma ochung' ne tije mag joyal buche JSC ka okoni gi tiyo marach gi teko margi. Tuju yango ni okawo okang' mar chwalo neno mage matudo joyal buche 5 mag do mamalo mogik kod ketho mar tiyo marach kod apisi kaachiel kod weche mag mibadhi ni mar onge kod adier ni duol mar JSC nyalo winjo ng'ur ma kamano. Tuju bende okwedo weche matudo dwaro mare mar nono joyal buche 5 go kod weche mag siasa ka olero ni bura mare otudore gi kaka joyal buche go ne otayo bura manodonjonego bengi mar East African Development Bank e wi hola mar bilion 1.2. Joyal buche ma Tuju dwaro ni mondo timnegi nonro oting'o Justice Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala, Philomena Mwilu, William Ouko kod Njoki Ndung'u. Some Supreme Court judges have written to the Chief Justice as I wait for her reply. It was important that I share some of the issues of ethical violations and possible corruption matters involved in this case to the relevant authority, which is the EACC.